tudruok mabro miyo jopiny biro winjo ni to ang'o midwa ni mondo mi otim. Ndalono bende apani nyaka wa chiw credit to the pastoral letters mar the Conference mar Catholic Bishops. Conference mar Catholic Bishops ineno ka nagigolo kone barua ne oganda piny ka gindikogo gik ma gineno ka timore to gik ma ok morgi, gik ka gidwa ni mondo mi olokre. Ndalono ka pastoral letter mar Catholic Bishops owuok to chal mana ka executive order ma jatend piny ogolo. Kichiyudo ka iwuoyo kuome kamoro amora. Kendo inyo ka jopiny wacho to donge pastoral letter cha nowacho kama. Kendo e kanisni kata ma ok ma Catholic iyudo ka ji temo mondo mi owuoye. Manyiso ni ka ng'adi mos ka ng'idi nyime. Ang' ilernwa loch makama kata kelo duon buche mathoth. Ok en lweny manogo kende kata gi jo siasa kende kane kedo kod duon bura manitiere kanyo mane ochung' motegno mano mar KANU to kata kanise ne nitiere. Nyaka joma tindo pok atieko kata na nus mar jok mane nitiere kwith mbele ka. Nikech kidhie mbalariany ndalono ma ninyalo fwenyo ni kare somo e mbalariany en gima nigi ndhadhu. Nikech ang'o? Nikech ndalono nikone the universities e barometer mipimogo kaka piny dhi. Joma puonjo to gi jopuonjre man kanyo. Kanyo mibro yudo ka ji kaka Ngiri Anyang' Nyong'o gini mandalo no sechego koro oyudo ka osekata riembgi osetamgi ni koro ginyal medo puonjo